Uneno kaka dho nam nyocha odhungore kaka nyicha chalo. Joma osewuothe pinje te ong'e ni joma nigi nam nigi mwandu. Kendo tende madongo dongo igere dho nam. Nam en kama ji wuothe ka neno gik matimore kanyo to pesa biro. Nikech ka ji onindo tel to pesa biro. Ka ji otimo nang'o to pesa biro. Ka welo biro kaka nyicha koro wakelo welo ka. Ok ung'e niya, igani International Women's Day obedo Homa Bay. Madaraka Day obedo Homa Bay, Kenya te obiro. The Evolution Conference mapok notimore nyaka ne chakre mar piny Homa Bay obiro kanyo. Seche ma welo biro, gibiro gi pesa moro magiwene joma ni kacha. To nawacho ni dho nambwani sani king'iye to nitie ofise matindo ema dhi e dho nam. Onge ng'ama nyalo timo investment moro amora e dho nam kanyo. Nikech iyudo ko ofis matin mating'o ji 10 to kawe ka 7 e dho nam. Koro town odhi oloko toke ne nam. Koro jo planning ma watimo gi jo planning miluongo ni UN Habitat gi planning madongo. Waka office nikech kidwa ni mondo Homa Bay obed city e higni 10 ji nyaka med dak e Homa Bay. To Homa Bay kaka koro nosedhungore cha, lo noserumo e town. Emomiyo koro wakao headquarter wakele diere ka. Mondo town oyarre odhi orom gi rodi. Mondo koro beda city kamora mora. Mano be koro makosa kanyo jo kama. Koso ntie kanyo makosa nyaka chopo kanyo ntie ng'ama asechwanyo. Asechwanyo jo mang'eny.